ponono ni pesa ni odonjo kata account kiny udhi dok e tich bilion 2.5 magiwacho ni gisechiwono ok bilion 7 cha bilion 2.5 magiwacho no sechiwono kodonjo e account kiny udhi dok e tich. Wan gi dwaro didek. Wan gi dwaro mar gopwa mosekawo higni 8 cha. Dwarowa mar ariyo en bilion 2.7 ni. Dwarowa mar adek en chako winjruok ma 2025-2029. Gik moko adek go nyaka timgi e kwa dok e tich. Maonge gini timo kata manus niko miu bilion 2.5. Gin gik manyalo timore. Gin gik minyalo tim nikech chako negotiations, chako winjruok ma 2025-20 kanyocha nene ginene IPUCCF no winjo nwa luongo migomo tarik 11 nyocha gindiko barua ne jagoro wa maduong' ni koro giluongo gi ang'o e romo to gindiko barua ma ok giwacho ni wadhi wuoyo ang'o, giwacho ni agenda wabro wuoyo kuchopo. Koro idwa wuok ka idhi Machakos kikia gima teri Machakos. To ging'e maber procedure kaka gitimore ga. Iketo gik ma SRC luongo ni beacons kata wacho ni nwasemiu proposal kaka riwruok mar jopuonj mag mbalariany, koro un bende miwa counter proposal maru. Ineno. Koro wabiro kano kwa ng'ena ng'wa magi gik wadhi wuoye. To kindika barua tagalany ni biuru mondo warom wabro winjore gik wuoye kwa romo. Mano ng'ama walo kodi. Mano ng'ama walo kodi. Mawuoye wach manu winjo kwa kuom sirikal en tarik 11 no emogik pok ochako wuoyo nyaka sani nyaka koro nochako ng'anyo na yanga onge ng'ama osenyisowa gimoro to bumbu setemo kata go kodgi mbaka to giwacho nang'o ka gogone kata simbe to en mana ni no